te ode mang'eny ader, kaoka mwando de oka kono adhiyo, mondo alosnu kada, kama ante umbende ubedi jasi konge. Eno pet mor mosiko wanawer gi Yesu, wen locho wen usagi nyaromo, hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Wewe manade, yatewa wewe peo manade, tudake pare wefamo togole, adera wewe peo manade. Bibi kuji umerejele ya dhambi tena, na huko ulishatoka, wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Erokamana ahinya Melodies Envoys Advent wanaweskewa mabende koro rwakwa godo e chenro ne mar kata kidieny mar leso ne chenro mar wuodh geno kaka no asechako kanyo na nyisi ne bedo gi Pastor Charles Odinde ka achiel gi Jaelo Dickson Odibuo Wuor ma wantiere godo kae. Bang' joma kadho ka oseng'iyo tem mar jakwath, kawuono dang'iyo tem mager mabiro puonje mar ariyo e lesson marwa mar tem mager ka achiel to kod Kristo. Mane wacho bende koro dang'eny kata ro kidi machiegni ahinya kidieny mar lesson kete mana kanyo biro winjo puonjruok makare ahinya mondo ng'en to kawuono joma ne ang'o ma bende ni lose to thuon wache ne nang'o to puonj mane bende koro wuok godo kanyo. Akwayo Pastor Charles Odinde mondo yano galam. Unwa man malo agwero kamano nikech waneno lweti kirito wa e juma ngima duongi pako dogni moro me sabato ka wawacho wechni madongo to moloyo mtembe mwakadhe beti jakorwa gi jawinjo gi janeno ti kodwa kaka odundu tinerie weche duto e nying Yesu wakwayo. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Aroko machiegni ahinya. Pastor machiegni joma kadho ni chi ionge. Man karicho. Nyasaye otimo ng'wono oneno lwete kiche kanyo. Dhano 40 nyoyie mo atere pi yor batiso. Oneno lwet Nyasaye. Erokamano. Amen. Wadonjura ne puonj ma kawuono. Joma kadho no ng'iyo puonj mamit ahinya Zaburi 20 to kod 3 ma gwit ma bende en gima jiwo ji ahinya. Kawuono dang'ene ne tem mager mabiro. Ka bende wach wicho wuok na buk mar Petro mokwongo 4 wesne 12 kod 13 wacho ni joherana kiku uwor temruok mar mach mabiro ne mondo otemo ne gimoro malich timre no to moruru kaka jomo oriwore gi Kristo e masiche mondo ubed gi mor kod ilo ka duongne no el. Mane thuon wach kata wach wich mabende wadang'ene ka wach ma kawuono ni tem mager mar biro kane cha oseng'iyo tem mar jakwath kaka Nyasaye bende koro tayowa. Jaelo Dickson wach wich ni kaachiel kod tem mager mar biro ang'o ma bende koro dang'iyo puonj mar ariyo. Erokamano wagojo sacho erokamano ahinya kuom tayowa chopo puonjruok mar ariyo e kuota manyien kokalo kuom ng'wono ma Nyasaye. Kendo wantiere lesson mawuok kuom tem mager mabiro mana kane wa nono e joma okadho ni e tem mager kaachiel kod Kristo ema wabiro nono e kuota ni mangima nyaka wago loka. Kendo wago erokamano nikech kuota ka kuota mabiro nyaka wayudo wach moro machwalo machiegni gi Nyasaye, machwalo machiegni kod Kristo. Omiyo yiena mondo awach weche manok ahinya mondo awenj japuonj machielo tem mager mabiro. Ok wanyal ng'eyo ni tem nitie kok wang'eyo kama no aye kod kaka no chakore. Kendo onge gima honra. Nitie gik moko mantiere buwang' chien ka to nitie kod kaka ne gichakore. Kendo temo no chakre kokel lwedo mar ng'ama rach ma iluongo ni Satan. Gi nying manen kodo ne iluonge ni Lucifer. To nikech no balo gi Nyasaye no nwang'o nying mar Satan. Omiyo chanduge duto ma jo Nyasaye kadhe oge lwedo mar Satan. Jandik lesson kelo wach moro ni okele kod richowa bende. Okele kod richowa. Nyiso ni tamruok winjo wa Nyasaye mane Adam kaachiel kod Hawa obalogo gi Jehova no kelo gima iluongo ni tem ne gimiyo wasigo yudo thuolo to wasigo yudo thuolo to donjo e gima ber mbo ketho bo bedo gima rach.
to yiena mondo ang'i pach jandik lesen kokelo wach moro niya ni ei tem mager kata gi dhok moro ni isiewe ni Nyasaye nyalo tiyo kode mondo kel gi maber. Ne wanono wach moro kata chien kacha ni ei tem kata siewe mane Joseph ne kadhe Nyasaye no tiyo go mokelo gi maber. Koro ei tem mager mabiro bi maber biro yudre. Mano miyo jandik lesen wuoyo e buk ma Petro mokwongo 4 wesne 12 ni joherana kik uwuor temruok mar mach mabiro nu mondo temu ni gimoro malich timrenu, to morru kaka jomoriwre gi Kristo e masiche mondo ubed gi mor kod ilo ka duong'ne moel biro. Nyiso niya wadhi nono kaka tem mager biro e ngimawa, to wadhi nono ere yo mwanyalo kadhogo tem, to ere yo mwanyalo tamogo teko mag wasik Satan mondo kik donje gimawa. To ka dipo ni teko mag mudho kata teko mag wasik Satan oduodowa, to ere yo mwanyalo kadhogo tembe machalo kod mago. Pastor, tem mager mabiro ne. Petro luonge ni oger kamach. Kaito duga fwenyo no kidi mitemi abitema ng'at machalo bitema. Koro mowacho ni kik uwachi ni upane ni gima nyien. In samoro nyiero ka to jomoko ywa. Samoro jomoko nyuomo sani to ng'ato riko chiege. Jomoko to nyombo. Koro time go owacho ni chalre. To gima mor go owacho ni ka ndalo gik tibiro miyo duong' maber ka ndalo gik mbiro el tem go kosekadhe. Koro ayudo gimoro kama chemistry labs nitie gima iluongo ni siewe. Tiende ni gik ma okoto e wang'o kacha. Mane kisungu luongo ni crucibles. En gima oketi maber. Nyicha nayudo thuolo madhi Tanzania kumoro ni Buhemba gold mines. Ayudo kaka rekidwa mondo gold no bedi iwang'o gold maduong' kabisa moduogo bed mathin kabisa. Eka nyiso gima oleny morum. Kare gima ber nyaka mana bang' chandruok. In fact onge gima ber mabiro gi kwe kendo gi mor. Weche te nyaka bed chandruok. Wach gik mafwenyo kajo ni jawinjo mayuak no. We yuak nikech tem no ok nyien. Jomoko sekadhe madongo molo mari no. Kendo king'iyo mari ni yudo ka samoro moko nyabedo kwa mfano dhi osiptal. In gi wich bar kende mathagi. Yudo ka ng'ato te ng'ado tiende. Wich bar rudo mage kanyo. Koro Petro medo wateko ni piny mondakie wantiere tembe nyakwa kadhie bende nyaka gibed maliet machalo kamach. To kata kamano nitie geno nikech ng'at mamiyo kadhe tembe go en Yesu. Bende jandiko lero kanyo ni mondo chana nene asiewe. Siewe nyiso ni gik moko ma ikadho kanyo bede chumo bede ang'o maliet biro bedo kadho kanyo. Nyaka wang' maleny. Temgo kadhe. Nyaka wang' maleny. Koro temgo kadhe lakini nitiere kote mang'o kako kadho. Amina. Dasome kata muma machielo kata kaka nogolo wach wichni nokele mayot ahinya kae. Ka ing'eno kendo ni joherana to machane wacha ni osiepena ka oyudo tem mager mawang'ou kamach to kik buogo. Loko machon. To ka gima ok ong'eyo loko machon. To ka gima ok ong'eyo ni gik ma kamago nyaka timre uru. Nikech mano timore mana ni mondo otemu go. To beduru mamor kaka jomoriwore gi Kristo e masiche mondo bed gi mor mathoth chieng' maduong'ne maler ofwenyo. Loko machon ogole mayot ahinya mawinjo mayot. Gimoro malich. Koro wadonje wach mar gimoro malich ka wasewuok e wach mar tem mager mabiro to kod puonjruok ma bende koro wadang'iyo. Jaelo Dickson. Gimoro malich en ang'o? Japuonjero kamano ahinya. Wawuok sabato dhiambo madhi kelno gimoro malich ka wafwenyo wach moro ma dictionary ondiko ni siewe tago ni luongo ni siewe onyiso gimoro molosi mitiyogo kuom lenyo gik moko madwaro kang' mamaro mar liet kamitime tem mager kamoro kata kang' matekruok mathoth rakore mondo giyud loch kata yuwach kata mondo gikel lokruok kata dongruok. Mano gimiluongo ni siewe mwanono jumani mangima kata mwanono kawuono. Kendo jandiko wach moro mogik ma owacho ni jomno biro nono matut moko kuom gik momiyo apoya nono wanyalo nwang'ore mana wan wawegi ka wan e okang' matek kendo kadhe tembe mopogore opogore. Mano miyo ka odonjo e chak tich to wacho ni gimoro malich. Nyiso ni waduto kata mana jogo mwan gi studio ka achiel kod jogo man oko gisekadho e gimoro malich. Emomiyo jandik lesen owacho weche moko niya ni e apoya nono ipo ka nyamburko moro matin mane ringo e bath ndara chung buti to mi barua. To ni king'i barua no ti nwang'o ni
e barua no oting'o ni ilus tich kata seche moko ne jatendi bende sekadhe thuolo machalo kod mano ochako wacho niya bedo seche moko e kom bang' ka daktari osepimi to duoko mabiro en seche moko in kod tuo mar asma, seche moko in kod tuo mar okimi, seche moko in kod tuo mar pressure. Koro king'iyo ni dwa muonyo yath kuom higni mang'eny be isebede thuolo machalo kod mano. Asto wacho niya ni joherana kik uwuor temruok mar mach. Ing'eni en temruok mar mach. Ing'eni seche ma idwa miyien ma idhi muonyo nyaka chiemo ridhielo. Nyaka gima chiemo ridhielo. Ineno ka gino en gimoro mapek kabisa e ngimani. Kendo ineno ka en gimoro malich kabisa. To Petro Jehowa to wacho niya joherana kik uwuor temruok mar mach mabiro nu mondo temu ni gimoro malich timrenu. Nikech ang'o? Nyaka e temruogno Yesu Kristo nitiere e iye kanyo. Nikech nobedo jaloch, wabiro bedo jaloch. Erokamano Gimoro malich pastor, gimoro malich. Aneno Ayub. Jandiko nokondike kata kelo wachne ka. Ayub 9:27 wacho ni kata mobuonjo mondo remo lalna to rem dwaro mana nega. Nyasaye ok en dhano madihedhra duoko kata madhi yalgo e bura. Winjo gi janeno Ayub ne ng'ama long'o kendo mokwane piny us. Bang' ka Nyasaye osekwane mosepake malich to jachier noteme. Taneno ka kare crucibles siwe machon gi. Ne nitie neno Shadrach gi Meshach Abednego. No wachi no mene gi mach maliet nyade beriyo. Jo winjo gi janeno kidhi e hospital nitie kuonde miwang'e yedhe gi chupni. Miwang'e morum molokre buru. Kae to mago kare nyaka wakadhe. Gima miya moro achiel ni ei temno mana ka jayalo wacho kare Yesu ni ei. Gima ok wang'eyo ga pile ka pile ni behind us Nyasaye nitie kendo Yesu pod medo wateko. Jatich Nyasaye Paulo medo wateko kawuono kata ka wakadhe kik wapano gima nyien pok ji okadhe. Wakadha kod gwen achiel jok mokwongo nokadhe joma biro kadhe wan bende wakadhe akadha. To ok en kadho kanyo kende nitie geno toke ni bang'e wadhi bedo jolocho to moloka wan gi Kristo. Amen. Erokamano. Wadonjo nena e siewe mag Satan kaporo buko wadhi break. Siewe mag Satan. Ka miwa buk kanyo mar Peter mokwongo 5:8 mawacho ni ritreuru kiuru nikech jasigu Satan bayo ka sibuor mar goya sumbi kodwaro ng'ama otimna adongam. Jayalo japuonj erokamano. Wadonjo e tich ariyo gi weche madongo ka wacho ni joneno ni seche moko wuotho gi Nyasaye ok ng'is ni gik moko bro dhi kaka in iwuon bedo bedo mana mor lilo. To bende wuotho gi Satan bende ok ng'is ni gik moko biro bedo maricho lilo. Ing'eyo ni seche moko inyalo ng'iyo side machielo of the coin to ineno gimoro ma nok expect nyalo bedo e side no. Winja ne gima Jandik Lesson wacho ni kinde moro wuotho gi Nyasaye nyalo bedo gimopong' gi agete kendo gima tek miwuoro. Kendo luwo Satan nyalo nenore ka gima kelo pok maduong' miwuoro. Manyiso ni ikawo kinde ni mondo itim tije hekalu, mondo itim tije mag Nyasaye, to seche moko neno ka gima ne ok dhi maber, to king'iyo e side machielo mar ng'at mok lem, tinyalo neno ka chal gimoro modhi maber. Mibedo kod wach moro, to yie mondo akel wach moro niya ni kendo luwo Satan nyalo nenre ka gima kelo pok maduong' miwuoro. Ayub manen ng'at makare to kata kamano noneno chandruok mano nyalo nenre e kinde mano penje Nyasaye ni ere gimomiyo Nyasaye oweyo joricho dak aming'a kendo dhi maber. Kara tieko kawacho niya jaricho nyalo dhi maber mbi weno dhi go maber to yie mondo wang'e ni wadhi go nade. Kara go ema Nyasaye ng'iyo kod nyithinde ni kara seche moko ja Kristo nyalo kadhe tem kata e siyewe maliet to nitiere kako dhi go nikech odhi go kuom Kristo. To ja mok ludo ma Nyasaye nyalo weyo no dhi go maber seche ma gik moko dhi ne maber to kogo maber. Emomiyo siyewe mag Satan Jandik Lesson wacho niya e buk mar Petro mokwongo 5:8 ni ritreuru nikech jasigu Satan bayo ka sibuor magoya sumbi kadwaro ng'ama dongam. Ere kaka odwaro ng'ama dongam? Ogombo niya ni
wasigu Satan gombo niya ni okel olemo moko maneno ka gima gibeyo to in kinenogi tidhi mondo ingamogi mondo ichamgi to kata kamano odwaro mondo ungamigi. Koro miyo jandik lesson wacho niya ni tem matek mondo kik icham olemo mok lweto wasigu kamane puonj siwe mag Satan. Weche ariyo nitie madongo ka wacho namba 1 rituru kae namba 2 kiuru. Weche ariyo go ahero warito kendo wakiyo to weso chiko mano Petro mokwongo 5:9 wacho ni chunguru motegno kuom yie ma un go mondo utame ka ung'eyo ni owete umyie manie piny duto bende yudo chandruok makamago. Tiende ni kare chandruok mako piny ngima inyalo ng'e adier yudo ka jomok lem dhi maber. Nyona kadho gokinyi kwa dhi kanisa yudo ka geche opong'o dho ba to kanisa to geche thine tiduo kwa chini ajogi to pesa gi kao kanye to nego beni gi lemo to gi lemo sadaka ogiter tai to gi chul gik mang'eny ok thag chunygi to gi daka maber but the point en ni chako karo krach kaka watieko emo wacho ni kata kose chandre kamano to wadhi tieko gi krisan kanye mamona wakathaga piny mangima kaka wantieno wakadha tema pekgo wakadha mach mapego okete siwego to bang'e wago kuom Yesu nikech Yesu e kinde ka kinde ma ka opadore kuom yie yes to ok nyal lowa nikech msalaba loch mar Kristo bende e lochwa ogam yweyo kowinjo wer mar Tukuza Ministers mwero duniani kata piny ne kwaduogo mondo wadhi nyime mondo wang'e ni koro tem mager mar richo en mane ema bende koro wapuonjore godo odiochieng' mano ma kawuono tarik 9 dwe mar 7 2022. Duniani sote tuwasafiri, tunaelekea juu mbinguni, kwenye yale makao tuloandaliwa, tutaishi na Bwana milele zote. Duniani sote tuwasafiri, tunaelekea juu mbinguni, kwenye yale makao tuloandaliwa, tutaishi na Bwana milele zote. Tutavishwa taji na Bwana Mwokozi, tumepiga vita tukashinda vita vya ulimwengu. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Tutavishwa taji na Bwana Mwokozi, tumepiga vita tukashinda vita vya ulimwengu. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Tuwe na imani kuwa kuna siku moja shida zote za dunia zitakoma. Tutashangilia sote tukiwa washindi, tukiimba hosana haleluya. Tuwe na imani kuwa kuna siku moja shida zote za dunia zitakoma. Tutashangilia sote tukiwa washindi, tukiimba hosana haleluya. Hosana, hosana haleluya, tutaimba na Bwana. Hosana, hosana haleluya, tutaimba na Bwana. Tukizunguka kiti cha enzi, hosana, hosana, tutaimba na Bwana.
Hosana, Hosana, haleluya, tutaimba na Bwana. Tukizunguka kiti cha enzi. Hosana, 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 Hosana. tutaimba na Bwana. Tutavishwa taji na Bwana Mwokozi. Tumepiga vita tukashinda vita vya ulimwengu. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Tutavishwa taji na Bwana Mwokozi. Tumepiga vita tukashinda vita vya ulimwengu. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Tutavishwa taji na Bwana Mwokozi. Tumepiga vita tukashinda vita vya ulimwengu. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Haleluya, haleluya, sisi tu washindi. Duniani kata piny ni oponga chiedh nade omiyo watieko lesson mara ma tich ariyo kanyo kanwa wacho ni koro msalaba loch mar Kristo bende lochwa. Kamano be kaka wanyalo survive piny kae. Wer mar Kuza Ministers from Homa Bay. Erokamano ahinya kuom wer mamit ma kamano. Machiegni ahinya ke jo yalo. Wang'iyo kanyo siewe mag Satan kendo puonjre puonj maber ahinya kanyo. Wadang'e anena koro tem mager mar richo. Jalo Dickson, tem mager mar richo. Ang'o ma bende koro iwuoye kae? Nitie tem en tem mane mar richo? Nitie kare nitie tem mar richo kod tem machielo. Erokamano japuonj. Temu mager mar richo, to jandik lesson wacho wach moro malit e kanyo ni richo bende nyaka bed kod duoko ne. Mano miyo bang' kane osewe Adam kaachiel kod Hawa, te giko mare jogo notho, to nokonego bed githo. Koro duoko mar richo bedo tho. Kendo Adam kod Hawa bang' ndalo manok gineno ka oboke ochako top, mano nobedo wach mane obedo negi malit ahinya, to gineno ka nyathigi mokwongo bende ne tho. Jandik lesson wacho niya, ok en ni Nyasaye obet abeta e polo kowuoro gik malich mowinjore otim ne jogo motimo richo. Oyo, richo wuon biro kod duoko ne mawuok mana kuome owuon. Mirim Nyasaye elore e polo komon gi richo duto gi tim ok kare mag jogo mong'eyo adiera, to geng'o adiera gi timbegi ma ok kare. Mi wach maduong' wanwang'o iye kanyo niya, watamuru wasigu Satan mana kaka wayudo chien. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo ni kata doko tem mager biro mar richo, to Nyasaye biro loyonwa. Erokamano japuonj. Pastor, tem mager mar richo. Gimoro amora motimo ni kod ber kata rach mokelo. Nikech jandiko wacho ni ka ichung' e chieng' makech, ka in kod baraf mana ice cream, to adiera ni obiro leny. To kendo on the contrary, dwe bende kichung'e ka achiel bende nigi teko ma okelo e kit ngimawa. Koro muma wacho ni gombo kosemako ich to nyuolo richo. Kae richo kelo tho. Kendo nitie moko kare mabiro e kit ngima chandruok mwakadhe maricho wa mokelo. Kwa mfano, ng'ato dhi kwalo. Ogoye moture mano richone. Ng'ato gombo gimoonge gombo mondo bedgo odonje chunye kae to dhi okawo. Nikech richo te chakore gi mind ma dhano e paro, kae to chako dhi e chunye. Jandiko wacho ni chandruok ok en ndi mang'eny waparo ni mit wanyalo bago Nyasaye kendo timo richo maonge gimoro amora matimore nwa, nikech richo ma watimo ok nyal timore kamano. Paulo keto wach ne yo maler miwuoro ni richo nyaka bed kod duoko ne, ok mane ndalo giko to okelo lit kod chandruok e kinde wani bende. Tiende ni kare richo moko nitie ma samoro nyalo dhi makum nyathini, madhi kum wedeni, to moko be nitie michulo gi kanyo ma nyaka wakadhi. Koro jawinjo gi janeno kwa ufupi ni nitie richo moko masetimo gimisetimo nyalo kelo chandruok. Kare gino wacho ni kapok wablemo wakungo puodhre mokwongo, kae to lembo waduok, nikech wacho ni koth nochako goya gi kanye, ginen makelo koso wakanye. To solution mare en ya kata wabiro gi joricho ka wabedo jorichono, gima yudo ka polo ok dwar Jese en ni ok odwar richo to jaricho to dwar. Jaricho to dwar. Nitie part moro mogik kanyo ma jandiko ndiketo. Paragraph mogik ni wasebedo ka waparo kuom gik matimore mana nikech waseketho chike maler mag Nyasaye. To en ang'o matimore kinde ma waketho chik mag Nyasaye mar rito ngima? Ringrewa gin dala Nyasaye. Ka watiyo marach kod ringrewa, ka watamore chiemo yo mane kare, kata rieyo del, kata ka watimo tich mokadho tong', ma bende en richo e nyim Nyasaye. Kendo wach makamani bende nitiere
kod rachne mokelo kendo nyalo miyo wadonjo ng'owa esieyo. Nyiso ni kare exercise no bende koro watimo ok ne winu okotho chiema mwacho ne chamo mwakal to koro ne wacho bende wacho ni mano bende koro richo kendo mano koro gima ok ni kare ahinya. Wang'eyo kanyo tem mager mar puodho. Waseng'iyo kanyo tem mager mar richo. Koro puodho. Yes, jalo. Japuonjo wach moro mora iye ka. Ng'ami puodho gi tem en ng'ato makadhe tem nikech Kristo. Ing'e ni nitiere tem ting' ariyo. Nitie ng'ama kadhe tem nikech okwelo kata oneko kata nodhi go tipi dala ng'ato, yani mano juoko ojuke mano koro okadhe tem kalure kod gik watimo. To ti ng'ato makadhe tem nikech en jal makadhe nodhi yalo injili kamoro to goye kanyo ka giminege, mano okadhe tem nikech wach Kristo. Jandiko wacho wach moro niya, ni ka wasekadhe tem to tem puodhowa, opuodho richowa mwabed jok makare e nyim Nyasaye, ochwalowa machiegni kod Kristo. Winjo ne gima jandiko Leson wacho. Emomiyo Jehova mar ogendni mag lweny owacho kama, niur analenygi ka nyinyo e siewe, anagol omamol kuomgi, danyal timo gimoro koso nikech joga modhier. Ndiko wacho niya, ni ka Roho Maler ma Nyasaye okelo e pachi wach moro kuom Nyasaye mahinyi, to inyalo bedo gi adiera ni nitiere gimoro e ngimani modwaro mondo hiny nyaka onege chuth. Winjore gima jandiko Leson wacho, ni ka paro moro biro e pachi ni Nyasaye mahinyi, to nitiere gimoro e ngimani machuno mondo Nyasaye ohinyi mondo itim nade mondo ibed kare. Ok nitie gimodwa e dendi kanyo mohinyo mondo onegi. Mane wacho bende hinyo point ka. Tem mager mar puodho. Jeremia 9:7. Kuom mano an guth Nyasaye abiro puodho joga. Ka ng'at malenyo mula mondo gol ng'iende. Kare nitie crucibles moko, nitie sioe moko manyaka wadhiye mondo wabed joma kare. Kendo sama wakadho jawinjo gi janeno karo nego bedwa mor to longa dwa ng'eyo ni Nyasaye ni kodwa onge problem. Okel examples ariyo. Adieri ka ileny kendo ketie siewe nikech wach Nyasaye to ne gimora mora. Aneno yowuoyi madongo kena John Hus mano kelo reformations kitero ke gema to gin giwera wera. Nikech ging'eyo ni at long last course ka gisetho to chier nitie mar geno. Kare nitie geno tok liel kuom jogo mogeno kuom Nyasaye. Emomiyo ka temo biro mapuodhowa to kik watamre. Nitie moko manyaka puodhwa eka wachung' motegno. Kendo puotho no miyo bedo jomariek kendo maler moloyo nyim Nyasaye. Tiyo ne ruoth tim tich ruoth no, tim tijno gi chunye achiel. Sir ko nyalo kada achiel nare moko gimoro timi makidhi lando wach Nyasaye kata gitimo gimoro timi ga en gima achiel matimi mapile ka pile. Itemo gol giche idwa ni mondo tieke chuth. Mane gore ang'o etem mar puodho. Ipuote mopuodhi. Koro nyaki no rito yawa ang'o man alamo Nyasaye ni to gigi timore na. Don kata Nyasaye kata ndro gi Nyasaye no koni mondo gi puodhre. Ka unda na dek mondo puodho. Yo wino loko leni maoko kare it was more than loko leni maoko. Tieno puodhruok chakar gi chuny kaito oko bende timore. Koro tem mane ma bende malich mamiyo koro wabedo motegno jayalo. Japuonjero kamano. Wawuok tich ang'wen wadonjo tich abich weche madongo. Ne tem mager mane Johana Jabatiso kadhe. Ng'ol ng'ute nyako cha wacho ni adwaro wi Johana. Ne tem mager mane jopuonjero kadhe. Moko nong'ol sirunde moko be nong'ol kod musumeno. Gur ka wigo chomo piny. Moko be nogur ka wigo chomo piny. Jandik Leson wacho tich abich niya, ni tem malich mamiyo wabedo motegno. Ni ka tem mane gi kadhego kaachiel kod man kod in wakadhe miyo wabedo motegno. Jandiko wacho niya, nomiya kudho mar wasigu Satan mondo chuo ringrana mondo mona kika songra. Nalamo Nyasaye mokwongo nokoduoka, nalamo Nyasaye mar ariyo nokoduoka, ka nalame mar adek to nokona niya, mich mamiyi kuom ng'wono mondo romi. Point chung' niya katieko. Nitiere kuthe moko machuoyi, machung ringreni kendo machuo ngimani. Nyasaye nyalo yie mondo gibedi, mondo puodhi, mondo ibed makare. Jomoko nitiere makomi kata na gare. To Nyasaye ong'e ni ng'ani koyudo gare
to dhi gweyo ji teki sumo kae mangima koro tame e gari to nyathine moro timo nade odhi omiyo temo mager machuo ringrewa Nyasaye nyalo yie mondo wakadhe mak mana mondo puodhwago. Bebe gari ng'at nyalo yudo kapana bedo madho wagene to koro gache koro ketho ode kech koro gari dhako mar ariyo kendo ketho ne family manchan go maber. Tem malich mamiyo wabedo motegno jawinjo. Jandiko kelo example mar yien. Yien kopidhi jomosomo geography ong'eyo pruning. Tiende ni ipurune sami golo yien koyo kata bedho kata ng'ado gipogore. Tiende king'ade to nyiso nitie ke chutho. To maa mitemonwa kani en pruning. Igolo bedene moko mondo dong mabor kendo dong maber. Iluongo ni pruning. Kae to kata kido kae ipidho kata puodho ipidho kale igolo moko kuomgi mondo gibed gi space mondo gidongi. Koro kit ngima Nyasaye samo timo pruning. Oneno ka kit moro nitie mar kuo ogolo. Samo ogolo ngeno ng'adi litne en tem mikade ng'adi. Jawinjo samoro oneno ka wang'i rach ing'icho mang'eny kabisa. Gimoro nitie manyako tim kuomi. Samo puonji kamano no more kabisa ino nyaka beni malet. Koro pruning gi ng'ado chutho gipogore to giduto gi lit. To on the contrary moro chopo kuma pogore machielo tiende ya samo ng'ade yien chutho mano pogore. Ng'en ng'ato ng'ade pala achiel kendo nyandiko wacho kamano. Pala achiel emitiyogo mar ng'ado kendo mar pruning. Koro kit ngima wayo weche te samiti bedo pruned ane ng'ada sami ng'ada ibedo pruned to weche gi lit te. Nyasaye temo mondo badwa mana kaka Yesu wacho ni kopo ni badi bede ni makelo wach gol achiel. Wangi gol achiel kendo gimo kutimo sama sami golo jawinjo gi janeno to bedo malit e kit ngima ni yan ng'ane ne jakong'o yawa ne jakong'o to ne tiyo jayalo tiende ni mondo nowe kong'o no ne lit ne kabisa kowe nikech wiwiti ne kod bana to kodhi e baka wuon one for the road to do chiemo weno ido ka lit ne kabisa ng'ato nyatimo fasting ngowe kada chiemo kama katolem jawinjo gi janeno ko fupe ne ya sama tema lich mamiwa bedo motegno nitiere to miwa chung motegno kuom Kristo emomiyo en example mar joma chon kaka Daniel gini oyie bedo bur gi sibuoche para ka sibuor chalo cha jo mosedhi mpala ka oneno tibedo kode bura achiel nyaka pinyru umni bitado idonje mach moket nyade birio maliet to chunga ye kanyo kiwuogi nikech wach Kristo kare ja Kristo motegno mar dhi polo nyaka kadhe tem namba 1 namba 2 nyaka chung motegno nikech nitie geno tokliel second achiel bende ilemo mondo yud gweth mag Nyasaye mogundho kendo sa Nyasaye mondo losi bed machal kod wuode ka duoko mar yen to kare kwayo mondo kel makas pala maber. Correct. End of quote. Amen. Kendo mane kore wajite malich mamiyo wabedo motegno. Nomiyo kata Ayubu bende nobedo motegno. Kutiyo kod Satan ne dhi teme to kik inege. Kelne tem mager. Olwere. Base tin to chani kama okiyany kare Nyasaye. Ne yudo no bedo motegno nikech noko Nyasaye. Amen. Ngeno Yesu nolwere to yeno wuon to noko ng'ado. Koro tiyo correct. Mane wacho bende koro wago puonj kae mamita henya ni ching mano baka wuono en tarik 9 ne ka wayudo ni tem mager mabiro wakadhe gik ma puonj maber ahinya kendo gin puonje ma ka idwaro medo ng'eyo mathoth penjo ma samoro no kadhi kata gimidwa ni mondo koro ler ni bende nyatudi kod joyalo gi Pastor Charles Odinde kachiel kod Jaelo Dickson Odiwuor mane mnige kadhe wo screen kanyo mondo ing'e ni to koro en tem ere kata kaka wes moko ma bende nyalo konyo kata jiwa ng'owa to wach ma bende koro wantiere go Jaelo Dickson tiekno galam ka waikore ne joma nyien mar sigol mar winyo. Amen. Alemo ka wacho no waradu duto migingo chokruok maler ma Nyasaye. Olem. Unwa ben Nyasacho mer waglala ogone ni erokamano sipwan ka chiber erokamano kuom unoni erokamano kuom lesson med podhowa med keto wakare nyingi yudungi weche te nyingi Yesu Kristo wakwayo. Amen. Erokamano nyowa tudo joma nyien obro ng'eyo kanyo puonj ma bende wadhi ng'eyo koro joma kiny chakore en sigol mar winyo. Kata od winyo dong sigol en od winyo mane wabende obro ng'eyo ne to koro puonj mane ma igolonwa kokadho od winyo kanyo Hak Voice Ministers Nakuru Makambi kiche wajo ni Nyasaye osegolo kuma bor ahinya higa achiel mochopo kije sani kije osechakore bende odoko nero kamano nyaka achiel kod Lorino Tieno Lwandana ema bende koro ami kata duogo mondo dhi nyime chiel mar wuoth geno pod dhi nyime kete mana kanyo Hallelujah, maler kwa mio Nyasaye duo. Wewe manade, yatewa wewe peo manade, tuda
umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya.